Nyakalondo Maramogi ma en kambi buoka maduong' ma Famboro Media Services eriwo kod jokanyo mamoko. Nobagoromo matiego jopiny ewi pur kod ohala manyasani e boma ma Ugunja kaunti ma Siaya. Kane lose kinde romo mano bagi alap ma Kolalo e boma ma Ugunja. Jalup jatend Nyakalondo Maramogi Ruth Otieno lero ni romono en mar jiwo josiaya mondo rwak pur kaka ohala. Kembe mathoth mag mwandu mitiyo godo e puodho no chompo kendo nyiso moko kuom mwandu ma gin go makonyo e weche mag pur manyasani. Ka jopur ne oyudo thuolo mar somo chenro mag pur. Johera mag Ramogi bende oyudo thuolo mar twako jolendo magi kaka Kasuku Rafael, Fredi Janam, Min Jaki e kinde mamoko. People who have come to showcase what they are offering. It's also a matter of continuity in their business cycles. So it is something to go on in the future. This partnership should continue regularly. If not after 3 months, we can even have it on a yearly basis so that we get the community and even the prospective trainees to know what is available in our institutions. Kaka Nyakalondo Maramogi ne waneno ni ber mondo mi wabed kod chenro makende mar jopur. Wanendo kacha ni Farmers Forum en mar kelo kanyakla oganda duto te mantiere gwenge mag Siaya ka wakelo gi Ugunja ka mondo mi wakel joket mwandu ma bende olonye weche mag pur mondo mi wayud kaka wanyalo bedo kod chiemo makare, wayud kaka oganda nyalo yudo tich kendo ginyalo yudo pesa kowuok kuom lo nikech wacho ga ni lo ema nitiere kod mwandu mang'eny. Lo ema nitiere kod mwandu mang'eny, kamano.